ti nyako lete. Eh, sema wacha nena nyathi Nyasaye. Be ineno kaka ichwado kawuono? Ichwado? Elido. Elido. Ah, Ing'e nanindo kanye? Inindo kure? To nanindo malo kocha e club mono wantiche. Mubaba mane, mubaba mane? Marateng' ni, niwacho ni iluonge ni ng'a? Eh. Otulo koso Otile, I don't know. En gi pesa. Otile. Otile. Eh. Eh, Otile nigi pesa. Ma, mano mambo bad. Otile nigi pesa. Eh, Otile. ema ok iketna kata gimoro Ah, matin. koro- Tatudi gi To- to- ng'ato. But asechwanyora gotile. Ichwanyori gi Otile? An achwanyora kode. Yawa yawa onge ng'ama chaka mi macha pesa miweyo. Ah, ing'e gima chanda gi jogi. Ok ni ati ni ok anyal maintain gi. Eh. Gima chanda kodgi. Eh. Yani ok giroma. They don't satisfy. Mayo mayo ma sat ne msichana pesa ni yangu. Ukitaka please give me a break. Ne rwakna wig no adwa dhi. Iwacho nang'o? Iweyo Otile? Dong koro ok giroma. Yani Otile fuolo mang'eny to yweyo. Muya turi fuola on onge. Sama omiyi pesa. Sama omiyi pesa tikawo ka koso idwokone. Dong ikawo. Dong pesa to kisekawo dong koro feelings. Idwaro ang'o ir Otile kendo? Feelings onge. Feelings ikawo feelings ikendo Nairobi. Feelings ikawo iweyo ne minu dala kano ni chieng' midwa nyuomi tidhi iting'o feelings ibiro. Madam, tafadhali nipatie break kidogo. Nipatie break kidogo. Huyu ni mtu wa maana sana. Ebu inyisa nang'o? Ineno, Jack nwachwanyore go the same thing. O machielo cha bende iluongo nang'o Mondi, jaga javitni. Ma in we apenji ling'ane na nyako in akeli Nairobi mondo ilos pesa ma shamba la mawe. Tini biro manyo feelings. Feelings. Pak magoyo Dubai ni ok idwa goye. Akeli ni chak Nairobi kasto kendo yawa ya eh An jogo onge gima timo na. Ne amani ni Ben 10. Ben 10 tang'o? Ben 10 en ng'ama dhi service dendi aneno kochwakore ahinya. Oh, koro jogi Osa eh jogi ka ikawe pesa to sama riyo e witi dhi ir Adhi Ben Ben 10. 10. Yes. Ne tiek na ni wadhi sani. Adhi ir Ben 10. Ben 10 en wuoyi ting'e ni koteri ng'wech ng'e ni kanyo bidhi teri e ng'wech. Yeah. In ready? Hakuna shida so long as ni Otiko na feelings because unajua amenipea data phone yake. Ere pesa mimiya nyako? Ere pesa mimiya tudi gi ja pesa Otile ok dang' a nono. Magi e gik midwa ne. Ni nini yawa? Eh, ho, wacha Wacha madam kaa pole pole wacha Ona, nikubadilishe. wacha nivae wigi yangu peke yangu, enda tu, enda tu. Si nilisha kulipa. Enda tu madam. Ne wadhi. Wadhi. Ben 10 bro. Koro adhi ir Ben 10, koro adhi kono Jack na wadok ir Jack gini. Jack no isewacho ni ikethori wan kisekethona business to onge gima anya timo. Mane kama chieme nyako, mane kama chieme. Ok achak amany ni ng'ato kidwa kelo yuma kamae. Bi mondo idhi ikwe dendi no kuno. Chung' malo. Acha manyo nywele yangu wewe.